Jawach elo piny owacho Nek Ma Oula yango ni nyaka gie sani oganda kata ji maromo 49 duto te ema osewito ngimagi nyaka ne koth chak mburore gwenge mopogore opogore pacho kae mano mangima. Wacho ni piny owacho mano mamalo oikore mano mar neno ni chenrogo mago mag iko duto te obio neni ochopo kare ka okalo kata gi migawno kata piny owacho mano mar neno ni pek okobede e kinde ma oganda maket koda mago biro bedo kako jogegi. Bende ne oyango ni onge bungu mano ma oseyaki bungu no mano ma Karura, kendo owacho ni nyaka gie sani heka 3 kende ema ibiro tiyogo e chenro mano mar pidho yiende mar neno ni oked kod pi oula mano ma osebedo ka kelo wich bar e pacho kae. The government wishes to clarify that the land that is going to be used in Karura Forest measures only 3 acres and forms part of the existing Tree Biotechnology Program Trust, TBPT Nursery. So this is not new land. This exercise does not involve any new clearing. The government has put in place several measures to support affected communities and to strengthen emergency response. The government will cover mortuary fees and funeral expenses for those who lost their lives in the floods. The Kenya Coast Guard Service has deployed 100 personnel in Naivasha, Kisumu, Homa Bay, Port Victoria, Turkana, Baringo, Lamu and Mombasa to support rescue